Yaseo kirchunye kamukwe counties mopogore opogore pacho ka osidho chenro ma chako tiyo kod yath ma PrEP ma ichwoyo diriyo higa mar geng'o landruok mag kute mag ayaki mideo ni Yadh Lenacapavir. Kaunti ma Homa Bay, Kisii, Mombasa ni kind counties mamoko morwako yadhno kendo chako chwale ne oganda kaka Ali Abich lero yadhni kuongo ichwalo ne counties 15 mar konyo gawo landruok mar kute mag ayaki. Kaunti ma Homa Bay na achiel kuom counties 15 mane migawo mathieth e piny Kenya odiero mar chako chenro mar chiwo yath mar PrEP ma ichwoyo diriyo higa e geng'o landruok kute mag ayaki ma ong'ere kaka Yadh Lenacapavir gi dwaro mar thiro landruok kute mag ayaki e gwenge mopogore e pacho ka. Chenro ma kamano ne osidhi gi gavana ma Homa Bay Gladys Wanga e osiptal ma Kindu Bay ka chud bura ma Karachuonyo kama ne okono biro konyo duoko chien landruok kute mag ayaki e kaunti ni ma sani ochung' atamalo 11.4. So we are here today to launch this pre-exposure prophylaxis at Kindu Bay Level 4 Hospital. And it is very, very important to us at Homa Bay because we are one of the counties that has among the highest prevalence of HIV and also among the highest incidences of new infections. This pre-exposure prophylaxis is groundbreaking in the sense that we now see the light at the end of the tunnel as far as reduction in new infections of HIV are concerned. Yadhno geto jogo mapoga mokute mag ayaki kata kamano gene ongala manyien mar gamo kute mag ayaki ka e kaunti ma Homa Bay migawo mar thieth e kaunti ni odiero ute thieth 10 mag piny owacho ma ibiro chiwe yadhno. Kosechuoyi go to koro kata ke in exposed to kute mag ayaki to koro ok gimaki. Tichuoye osewachnwa ka ni dweche 6 ka dweche 6. To osewachnu ni ok ogeng' ich be ok ogeng' nyach. Healthcare workers have undergone the necessary training. Our service delivery teams have been oriented, and the selected health facilities are ready to begin offering these services to the people of Homa Bay. This program will begin in 10 facilities across the county, including here at Kindu Bay and all our sub-county hospitals. Chenro makamano bende ne osidhi e kaunti ma Kisii mane otim ga tembe dispensary kama director mochung' ne chenro mar thieth e kaunti ma Kisii Laktar Matiko Gayabe mane otelo e chenro no ne oyango ni giseyudo yedhe moromo mabiro konyo jopiny ute mag thieth 10 ma gisediero e kaunti no mangima e konyo duoko chien landruok kute mag ayaki. We've received enough doses for our county, close to 500 for starters, and we expect that we'll be receiving more doses. It's a drug that is an injectable and has undergone various trials in the past and has been approved by the relevant regulatory bodies as safe. Nashukuru sana imetusaidia because ina reduce the stigma which was there when we are just visiting the facility twice every month. Now you are going to visit the facility twice a year, which is good for us people are using PrEP. Bende jakomo pamo e kaunti ma Kisii ne opako mokalo yadhno mane okone biro konyo gi okang' maduong' e gayo landruok kute mag ayaki. Government of Kenya and the county government of Kisii and the Ministry of Health of Kisii County for including us in such a big event, which is very, very much important to us as KP communities. Chenro mar yadhno bende ne osidhi e kaunti ma Mombasa kar thieth ma Chuda kama moko kumo pamo e kaunti no ne opako sirikal kuom kelo yadhno ma giwacho ni dhi konyo gi maduong' e tich ma gitimo no ka opim gi yath mar PrEP ma imuonyo odiochieng' ka odiochieng'. Lakini sasa ino na injection imekuja, kwanza kitu cha kwanza itanipunguzia mimi badeni ile ya kumeza dawa kila siku. Saa zingine naweza sahau, lakini sasa hivi vile nina injection najua ndaka miezi yangu 6 ndio nirudi ni fati tena. Nilivyoiona kwa TV tu nikasema ile siku itakuja Mombasa mimi ndo ndakuwa wa kwanza, na leo mimi ndo nimedungwa wa kwanza. Sasa nasema mimi pia bado ndo nitakuwa kama PrEP champion wa hii Lena. Ali Abich, Ramogi TV.